capital. Yeah. Ero kama na Michelle, minyalo ok Michelle, Susan, minyalo medo godo ni mane. Gima winjo ka jowete na wacha inya kae sani en wach accountability. To accountability ni affect wa e yore mang'eny ahinya sana iyudo ka kata student leadership. Kaka iwacho the delegate system, politicians temo tiyo gi nyithind school mondo imiyo gi funding mondo gi attain the leadership status. Iyudo ka koro gikoso bet accountable for the students. Student leadership onego bedi represent nyithi school, but iyudo ka koro ka gichopo mbele kacha gi further the agendas mamedo hinyo nyithind school. Mae miyo kata ka systems mane skunde the standards of commodities in the school, for instance king'iyo kata in the libraries gin understocked, ing'iyo kuonde moko kaka pi kata inyudo ka university hostels man kanyo e school wakano inyudo ka koso nyaka pi. Nyithindo dak e iye kanyo to tinde dong tiyo gi toilets, pi onge, nyiri nitie modak kanyo. Iyudo ka seche moko yani gi standards electricity, wifi gikainago onge school. To nitie student leadership monego beni wuoye weche gi but gikoso nikech ang'o administration ema noyiero gikoro wamenyamazishwa. Ineno koro ma affect ji ahinya. Kanyo wacha diere. Gima timore. Manen gima timore. Gima nyalo medo kendo en ni nyithi school sani ng'eny gineno ni onge tiende adhi e university achandra higni go te to kadhi tieko nikech pesa mamalo monego bed ni achulo to nitie gik moko options ma ng'ato nyalo timo. Koro iyudo ka yani somo sani kaka wacho ni chon ne ni kidonje mbalariany en gima lich ahinya, but gie sani donje mbalariany neno ka kendo ok en gima ochuno ji ahinya. To gino nyalo miyo anyalo wacho ni ati mano dhi affect in the near future nikech we need professionals and the current professionals ok ni gibo serve all that time. Nitie retirement plans, nitie gik moko mang'eny manyalo timre mbele ka. Koro nyalo wacho ni the current state of education digni mane sector mar somo gie sani en kaka digni gi kiny mar Kenya generally. Ero kama na